Jatend piny William Ruto okiroko weche mag bisobe mag kanisa makopere manyo luongo sirikande kaka mano mar miriambo. Ruto wacho ni e kinde ma ng'ata lose wi chendo mag piny owacho kod chal mar piny Kenya nyaka gichiw ranyisi makare. Kaka jofwambo marwa Efi Nyakidi lero, ma timore odiechieng' achiel tok bisobe mag kanisa makopere chiwo pachgi e wi chal mar piny Kenya kendo seyo sirikal kuom koso chopo singo magisebedo ka gichiwo n'oganda jo Kenya. Jatend piny William Ruto owacho ni e kinde ma jal moro amora ahinya to jotelo mapachoka loso e wi chal mar piny Kenya nyaka gibed jo adier kendo chiwo ranyisi makare e wi wechego. It is very gratifying that we are here today to do this together, and I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Ruto nyoloso e kinde mane oyuoro nyasi mar sidho jopuonjre kendo chiwo boke mar sidho skund kopere mar tangaza kaka mbalariany mongirore. Odiechieng' manyoro, jodolo mag kanisa kopere nyochiwo pachgi e wi chal mar piny Kenya. E kindego, giloso e weche mopogore moting'o arita kwe, chenro mag somo, thieth, kaachiel kod osuru mamalo. Chal makama oywayo duoko mapiyo kowuok kuom jotend migepe mag somo kod thieth kaachiel kod josiasa mopogore pachoka. Many families are still grappling with the loss of their children who were brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024. Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? Ruto mane medo soko jodologo owacho ni mbalariany mar tangaza ochung' kar kende kaka mano machiwo tiegruok makare ne jodolo kendo kwayo mondo gibed thuolo mar chiwo tiegruok makamano ne jodolo mag dinde moko. Because this great institution is run by the Catholic Church. And you know, in the Lord's Creed, we all say we believe in the one Holy Catholic Church. Even those of us who profess other faiths. But because you stand out, it is my request, because I have been to many denominations by virtue of the work I do. I've been to many churches, and I find that in some of the churches, in some of the denominations, they do not have as many qualified clergy. I want to ask Tangaza that, recognizing that many other faiths also believe in the Holy Catholic Church, that you also help train clergy for other churches. Gino maduong' makoro oganda jo Kenya rito neno en ni osiep manotwere e kind jatend piny William Ruto kod kanisa biro chalo nade tok seyo moseyudo kuom moko kuomgi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.